Jopuonj moheo 100 e kaunti ma Busia oyudo tiegruok mar kaka ginyalo tiyo gi lony manyasani mar AI e kilese e kinde ma gipuonjo kaka yo mar ting'o malo lony margi e puonj kod chano chenro mag puonjo kaluwore kod dwaro mar jopuonj ahinya to e bwo lai mar somo mar CBE. Kata obedo ni jopuonjgo koro nigi kihondko ni lony manyasani mar AI nyalo kawo kargi kaka jopuonj, thothgi neno ni AI en ngas mar medo ndhadhu ne puonjo jopuonjre. Tiegruok ma kamano michiwo kod Raspberry Pi kotudore kod Google Deep geto mar konyo kata chano chenro mag somo, loso penj kod duoko piny tich ma jopuonj timo, kendo miyo jopuonj bedo gi thuolo malach mar bedo gi tudruok malach kod jopuonjre. Kata kamano, nok mar sitima e kinde ma ipuonjo osekelo midhiero. The teachers are being trained on the emerging trends in education, and especially now that we have received the grade 10 learners of the new curriculum, the CBE curriculum, whereby ICT is compulsory. So there is need for teachers at least to be in front of the learners. Experience AI is not introducing a new AI tool, but rather explaining how AI is formed and how AI can be manipulated in order to appeal to whatever the user is trying to do. So it's not a specific tool. Experience AI is a curriculum that has been developed for teachers to then teach to their students. I was among the teachers that were afraid that AI could replace us, but I've learned that AI is just mimicking human intelligence, and therefore it depends on me. And therefore I feel like because of this session, I've been convinced that it will not replace me. It will actually depend on my data for it to give correct information. Experiencing AI has really opened our minds and our view of AI. That this is not something that we are trying to imagine, but it's something that you can conceptualize and put into actions. Most schools do not have adequate connectivity to internet. Apart from the internet, you also realize that most schools do not have the digital devices, especially computers. So I'll urge the concerned personnel or organizations to come in handy and support schools. Riwruok mar Nakada koro wacho ni ging'iyo okenge mag konyo jogo